gidwaro ni jotije mag wadhno ma Mombasa mondo bag ng'anyo dweni mar 10. Gikoni okang' ma jagochgi no temo kawono en mano mageto kelo pogruok e kind jotich, gino ma gikoni ok girwako kata matin, kaka Joja Oko leronwa. Magi gin jotich e wath ma Mombasa mane jowuok oko mar kwedo paro mar jagoro margi Simon Sang madwane gi bak ng'anyo kaluwore gi moko kuom ng'ikruoge mikoni nitiere e wadhno ma Mombasa. E twak margi jofwamb weche e dho apisgi mantiere Sparky giramo ni chalni nitiere maling'ling momiyo jagochgi luongo ng'anyo sani ni mar midhieche mantiere gikone gin mago ma inyal tieki yor bago twak gi jogo mowinjore. Wach mar jagoro maduong' mar Dock Workers madwaro ni mondo wadhi e barabara wagom ne kambi mondikowa mar Kenya Ports Authority. Wanyise ni wan ok wabigomo nikech onge gimomiyo wagomo. Mwandishi atafute chama ambacho ata divide and rule, but not our Dock Workers Union. Tumesimama kidete na members, tunaamka na members, tunalala na members, na sisi ndio tunajua shida ya members. Sisi kwetu tunasema yeye hana check number. In short, what we are saying is no demonstration, no industrial action, and no more strike. Yale masuala ameibua ni masuala ambayo yanaweza kakaliwa kwenye meza katika JIC ambapo yanaweza yakatatulika. Na ikiwa itashindikana, ziko njia mbadala ambazo zinaweza kutumiwa kama conflict resolution. Kwa hivyo hajatumia njia zote ambazo ni mwafaka kutatua haya matatizo. Gichiwo ranyisi iwacho kumba mar thieth ma jagorono seyo kagikoni en owuon mane oketo koke winjruok mar okumbano kendo ne odino ite kinde mane jotich ywakne. Sani promotions waseyudo mang'eny moloyo kaka nyocha wayudo chon. Wayudo gik mabeyo maloyo gik ma nyocha wayudo chon. Omiyo sani waonge gi haja mar gomo. Omiyo wanyiso General Secretary biluongo ni Bwana Simon Sang ni wan ok wabigomo, wabiro bedo tich kendo wabiro endelea gi tich. Mane omiyo wabiro ofis waka mondo wanyise ni ok wabigomo. Pay scale ni jambo letu kama wafanyikazi, na kufikia saa hii yeye analalamika ni miaka 5 chini imepita. Alikuwa kwa wapi wakati kitekelezwa? Ambao ni medical, yeye mwenyewe alisign akisema ya kuwa hii iko kwa trial. Binadamu si wa kujaribiwa. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndo alisababisha. Luoro margi eni kinde ka kinde mang'anyo timore, oganda makwar thoro wito thuolo mag tije, omiyo koro gidwani en owuon ema mondo ogwe tao. Sasa yeye na akipanga